Pakro Jikwara Mugiro, Kamana Nyako Kitara Mugi TV, Kaune Wang Sai, Chendu Maromarangi, Chuelo, Kamukil, which Manin Musibedo Katimore, Wantire Kagi, Belinda Phillips, Nyarge Makala, Kakajalo Kumaro, Bango Brogomba, Buchjo, Pinguelo, Modi Alma Brobiro Studio, KND, FCPA, Hesbonomolo, Menjalonye, which Maguchu, Migi, CPA Zaki Masiro, Manabejalonye, which Magusuru, Baka Modigo and Budget, Mariga Maral Fario, Prario, Uchel, Nyakalufario, Prario, Berio, Makini, so Mukin, that and Migao. John Badi King Brosomo budget no eod bur and budget ma trillion angwen nukta boro in bachil ko budget maduongi mogi Kenya ka to jopiny de yude ango memba ka modhi goyo giwendo modhi alma bro bede studio ka imbe do eru jo pachiari adeka uchiel nono e kaka inyalo yudo an kaka pile nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo nomvija taya nyakwar guok ocha pesa magiche manyien mawango. The midterm break for the second term of the 2026 school year will take place as scheduled from the 24th of June 2026 to the 28th of June 2026. Migao mar somo ramo ni sikunde ok dhi lor chon nikech ng'anyo mosebedo katimore ka sani sirikal chano keto komiti madhi reso midhiero makamago. Wayudo wach e report mar lal mar nyathi skul masomo Tom Mbuya ne owito ngimane e yor dero. Japuonjre moro mar mbalariany okwany ka otho Homa Bay ka e kaunti ma Meru, jago moro nego minode gi nyithinde kapok okawo ngimane. Jo Kenya ikore ne somo mar budget kiny ka geno nitie ni sectors mamulo ngimagi idhi rangi gi wang' mamuol. Mchakane weche manyien ni jatend migao mar somo Julius Ogamba olando kenge ma sirikal dhi kawo mag reso midhiero mag ng'anyo e sikunde ka sani gidhi chugo komiti moyiedhi madhi rango midhierogo. Migao no wacho ni sirikal ok dhi loro sikunde thuolo ni makmana ni higa manyien kalenda mar somo to idhi rangi mondo duok piny bor mar tam mar 2. Simpro Sokinda nigi ler mar wachni. Jatend migao no manilo selok tich ma migao mar somo boma Nairobi oyango ni sirikal dhi nyime manyo kenge mag kedo kod luoro kaachiel kod meye mosebed ka iwang'e skunde mag sini e pacho ka mowacho ni osekelo lal mar ngima, ketho mwandu kendo rocho chenro mag somo. Ogamba olero ni chenro mar somo e skunde biro dhi nyime kaka nochan maonge lokruok moro amora, koyango ni mana tamala 2 mag skunde kende ema oseyudo rochni mikelo kod luoro ma kamago. From our analysis and from the reports across the country, less than 2% of the country's senior schools have been affected by this unrest, meaning that most of our schools, around 98%, remain stable and continue with their normal operations. We have so far received reports of unrest affecting 204 senior schools across the country, and of those 204, 59 have since returned to schools and resumed their studies. The midterm break for the second term of the 2026 school year will take place as scheduled from the 24th of June 2026 to the 28th of June 2026. Achiel kuom okenge ma sirikal oketo en chugo komiti ma jokanyo mabiro nyoko paro e yore mag kedo kod meye gi luoro masikwako skunde mag sini e pacho ka. Kopogore kod mano, skunde jiwo mondo bag romo mapoya kod jonyuol mano no chal mar aluora mag jopuonjre kod yore minyalo riegi godo. There are a variety of reasons why this unrest has happened and has been happening. And what we want to do is set up a multi-sectoral team to review the whole spectrum to find out what really needs to be done once and for all to resolve these issues so that we avoid a situation where there is a reactivity like you mentioned. Because this is not a one solution fits all, because the reasons that lead to the students going on strike or showing unrest are various. Chakre higa manyien migao mar somo osingo duoko chien thuolo ma jopuonjre kawe skunde e tam mar 2 mondo bed kod jumbe 12. So we are now going to rationalize that and probably have 12 weeks across the board. We are working on that, but from next academic year, the terms will be rationalized as part of the reforms that we are doing to engage, to ensure that our students do not get exhausted when they are in school. Magi timore kinde ma skunde medo weyo thuolo jopuonjre odog pacho ewi luoro mosebedo kuom jumbe ma 3 sani tok wang' mar skund nyiri ma Utumishi Academy. Simpro Sokinda, Ramogi TV.
Kwa kanyo ni ji abich owito ngimagi e alwora mar apaya ma Webuye Malaba ka ji moko adek to oyudo hinyruok. Kaluwore kod joneno, masirano ne otimore e chuny otieno e kind matatu kod trela. OCPD ma Bungoma South William Leting owacho ni ji adek machuo kod mine ariyo ema notho e masirano manojuko matatu mar kambi mar Eldoret Victory Shuttle mating'o jowuoth 14. Jodak e alworano ywak e wi ng'we e airititi mag nyamburko matiyo gi apayano kendo ema gichich ni nyokelo masira. Gikwayo ni ketie bumps mageng'o ng'wech matek mag geche. Imekuwa hapo masaa 5 inaingia saa 6. Tulikuwa kwa manyumba tumelala tu, tumetulia hata na mapepi zetu. Tukasikia tu nje pakalia pum. Tukauliza mbona nje kumenuka hivyo kwa hii barabara yetu? Tukasema anyway, wacha tuende tukonfirm nini mbaya kwa barabara. Tukatoka Mwapurangeti tukakimbia tukafika kwa barabara. Kufika kwa barabara hapo tukapata Eldoret Shuttle na hiyo trailer. Imefurukana, trailer imefuruta hiyo Eldoret Shuttle paka kwa mahindi huko chini. Hiyo Eldoret Shuttle ilikuwa na watu makasoma imebeba, sio inatoka Nairobi. Ilikuwa inatoka Nairobi. Tukapata hapo, tukajaribu kusaidia sana, angalau wengi walifariki. Angalau watu 2 ndio walikuwa wameponea kidogo, hawakuwa wamefariki. Sisi ndi tunalinda hii mali hapa, lakini maaskari wametunyanyasa sana. Mbona wachukue wa raia kwetu na wamekuja kuponya watu? Yes. Kama ni serikali, angekuwa yeye ameanguka na hiyo kitu tungemsaidia. Yeah. Watu wanatoa ribia maisha sana. Hii barabara imekuwa mbaya sana ukitokezea Mabanga, sababu hapa makotoni katikati ya Bukembe na Mabanga kuna mteremko ni kali sana. Sasa tunaomba serikali ikitusaidia ikaweza kutuwekea matuta, at least hao madereva wakitoka Mabanga, sababu ni mteremko, hiyo speed wanaweza wakareduce. Kuna wenzetu wenye walikuwa wanasaidia wale ambao walikuwa wameumia kwenye matatu, wenye walikuwa wamekufa, kusaidia kuweka mili kwenye gari la polisi. Na kwa hiyo hali polisi wakadhani kuwa hao wanataka kupokonya vitu kwenye trailer ambayo imeanguka. So tunaomba tu serikali ikaweze kuachilia wale vijana ambao walibebwa na kupelekwa ndani, kwa sababu hawakuwa waibe. Hii nini hawezi bomoa hiyo trailer. So tunaomba serikali ya Bungoma ifuatilie kwa ukaribu sana vile wale vijana ambao wameshikwa waweze kurudishwa nyumbani. Obila e kaunti ma Homa Bay ochako timo nonro bang' japuonjre moro matiegore mbalariany ma Tom Mboya yudi kowito ngimane e ode. Kamano bende obila e kaunti ma Kiambu nono tho mar jal moro mawachore ni nonego jaode kod nyithinde kapok okawo ngimane owuon. Jafwambo marwa Cynthia miyowa ripot mag masira ma osebedo katimore gwenge mopogore opogore. Jodak makodoyo Jansho ne boma ma Homa Bay chunygi omoko bang' kwanyo ringre rawera moro ma en japuonjre mbalariany ma Tom Mboya jumbe 2 kende bang' japuonjre machielo manyako manie somo e mbalariany achielo nogo bende wito ngimane e yo mapod kelo chich. Japuonjre no ma oseyang nyinge kaka Enoch Kipkemoi mane ntiere hike mar 3 ne oyudi ka oliero e tol e yot ma opango. Wagombo mondo owuoye gi nyithindwagi to moloyo chakre gi jonyuol e kit ngima ma nyithindwa nitie. Nikech wayudo ni watero nyithindwa skul, wamor ne nyithindwa ni skul, to samoro ngima ma nyathino dake ok follow up mang'eyo ni to dake ngima mane. Ngima ilano kelo chandruok ne jonyuol kaachiel gi nyithindo, nikech owe nyathi ma janyuol ok ong'e kaka otimre nade, kaka odongo kata kaka odak kama entie. Ipo mana kaka koro mwayudo kinyini ne ng'ama kama odere. Poko yangore malong'o gima okelo tho japuonjre no ka ichich ni dibed ni odere. Obila kata kamano yango ni gitimo nonro mar gima tut mar yango adieri ewi masira no. To e kaunti ma Kiambu, obila timo nonro mar yango gima okelo tho jal moro min ode kaachiel kod nyathine bang' yudgi ka giwito ngimagi e odgi e kar dak ma Githunguri. Lipot mawiye lieko ni jalno oko ngima jaode kod nyathine kapok okawo ngimane owuon e otieno mar tich ariyo. Lakini yeye ni mchangamfu, ako na bidii na tena hakuwa ina maneno mingi. Kuna kijana ambaye amejiua na kakatakata bibi yake na mtoto wake wakitumia kabiri hivi, na after that sasa mwenyewe akaenda akajitoa uhai
na tumehuzunika sana kama wakazi wa Githuguri. E masira machielo ma otimore e kaunti ma Meru, obila moro kedo ne ngimane e osiptal bang' monje kod jokuo dhok, kendo achijego oweyo ka onego jaduong' moro ma jahigni 60 bang' lal kod dhok maromo 32. Magi timore e kinde ma obila mag okwach kich omako achije moko 5 ma itudo kod monjo kendo nego miyo kod dichuo moro e dalagi mayudore Tonto, Kamwimbi e kaunti ma Tharaka Nithi, kendo weyo ji mamoko 2 kod hinyruoge maricho. Kaluwore kod lipot mar okwach kich, achijego nomonjo dalano e kar saa 3 mar otieno chadho kendo nego kanyo miyono kod jal machielo. Gie sani apedha pod timo ne achije mamoko kamago ma osemaki igeno chwale doho. To ewi kamanyo kwanye ringre 4 mag ji e buche mathany-thany e gwenge ma Mwingi e kaunti ma Kitui, okwach kich pod onyonore kono mar medo kolo matut kapok gichiwo ripot margi. Cynthia Onyango, Ramogi TV. E kinde moganda rito budget ma idhi som gi jatend migao mar omenda, report jaga budget ma pacho ka ndio nyiso ni Kenya pod ni kod pek mar chulo gope mawuok e hola ma Kenya kawo e pacho ka ndio to kod pinje maoko. Kaka jafombo marwa Lydia Okeyo leronwa, e thuolo mar dweche 9 kochakore dwe mar 6 higa mokalo, hola mag Kenya osemedore gi siling trilion 1 kendo chopo trilion 12.8. E report no ma ochiw gi jaga budget ma pacho kam Margaret Nyakango, oyangore ni Kenya pod ni kod osigo mapek mar gope mature. Report no yango ni thuolo ma dweche 9 kachop dwe mar 3 higani, gope maturo Kenya nomedre gi siling trilion 1. Mano nyiso ni gope Kenya kachop dwe no mar 3 higani ne romo trilion 12.8 ka owuok trilion 11.79 mane nitie dwe mar 6 higa 2025. E gope duto ma Kenya ni godo ma owuok e hola, atamalo 56 kuomgi gin hola ma sirikal okawo koa kuom joket mwandu ma pacho ka, kata malo 44 ohol e pinje maoko. No yango ni gope ma Kenya chulo kuom hola ma okawo lal kod atamalo 69.9 mar yuto mar piny. Jaga budget yango ni report duol machiwo sir mag omenda e piny mangima IMF lieko ni osigo mar hola nyalo chopo atamalo 71.6 kachop giko higani, kendo nyalo dhi malo nyaka atamalo 72.4 mar yuto mar piny, mana kaka ne obedo e higa 2023 mano ochopo e atamalo 73.4. Bende oyangore ni Kenya ni kod osigo mar chulo hola e hikomenda ka hikomenda ka e thuolo ma dweche 9 ma orumo tarik 3 dwe mar 3 higani. Kenya ne ochulo nyinyo mar trilion 1.3, mano moriwo bilion 588 mag hola ma oom e pinje ma oko kod bilion 793 ma gin mag hola ma okaw e pacho ka. Ewi mano, jaga budget dwani sirikal oketo kenge mag reso midhiero mar chulo gope kendo oket yore makare mag neno ni Kenya mikum manyalo medo nyinyo dhi malo kendo hinyo chume. Report no bire kinde ma Kenya ikore ne budget ma idhi som gi migao mar omenda, ma bende osekelo twak kaluwore gi bedo ni en ema odhi bedo budget maduong' ma oloyo e historia mar Kenya kaluwore gi ripode ma oselikia. Okay, Ramogi TV, Nairobi. Kodong seche matin to jatend migao mar omenda John Mbadi pedho budget kendo some kaka opog pesa ne dongruok makagi kacha e bura. Moko kuom jood bura unyiso geno margi kod budget no magikoni dhi mulo gik mochuno kendo mag reso ngima oganda jo Kenya. Walter Nyambaga nigi ler mar wachni. E somo ne mar 2 nyaka ne okawa PC mar jatend migao mar omenda John Ng'ongo Mbadi kwano mana seche gisani to obiro chomo od bura tir mar somo budget 2026. Budget moyang ni chopo taragana 4.8. Kaluwore kod ja od bura masuna West Peter Francis Masara to kod nyawadgi ma wendo Walter Wino Sirawa, okoni budget no ber mokalo kendo migao ma oyute mobup. Kaluwore kod puoth mar od bura en migao mar somo man kod bilion 781.4 mong'ingi ne ligep somo monywando mbalariany, college, sekondar, TVET to kod kuonde somo mag teknolojia. Capitation omi pesa maber gi infrastructure. The university student bende pesa gi oketi makoro jibro yudo pesa mar help. Mane en achievement ne wan. College be wan go karwa kacha mane president ochako na miluongo ni Livestock Training Institute mantie Lara Nyambija. En bende oketne nyo chaki to oketne bilion 150. The financial year ni be ang'eyo ne budget masani midhi som kinyne oketne kendo milion 100.
Jood bura onyiso geno margi ni pok modhi ne duol mar IBC ma en bilion 41.3 inyal dhi medi kendo dhi konyogi e tayo yiero kanyakla kod bilion 147.4 ne migawo mar obila ma bende ni kod ting' e yiero no. Being ni en so odhi bedo year of election. Nitiere budget makoro nyaka mi IBC and even other department matiyo together gi IBC mondo gi prepare themselves. Sani no chiw pesa mang'eny ne jok mandiko ji kipande. Nikech kipande na mega ogombolo. Donge? No megi pesa. Ministry mar Interior be no chako mi pesa. Nikech nitie gik manyaka giket in place mondo meka election dhi bedo to yudo ka gin prepared enough. Koro chakoro. Omiyo budget masani taparo ni address needs mag jowa yo matindo tindo. Pesa tin lakini gitemo poge mondo omul migepe mopogore opogore. Ginyiso geno kendo bedo kod fungruok e osuru mag osara. Ng'eni pesa migerogo piny gin pesa ma sirikal golo e usuru mar jopiny kata gik minyiewo kata miuso. Omiyo kokawo osuru gi ogol tibiro yudo ka samoro ngima bede matek ne sirikal. Gik ma wadwaro ne sirikal otimnwa ok ginyal timo. Ang'eyo ni jotich winjo kata jopiny winjo matek ahinya, especially jo osara. Pay slips obedo affected nikech nitie usuru gi mang'eny. Mae mang'eyo ni sirikal be ng'iyo kaka ginyalo kelo fungruok ne gigi, lakini wacho no golo usuru kamano to nyalo chendo nikech kogolo usuru kaka samoro wan diwagombi. What affordable housing? Very soon ka joma nying'ado bro dok chien nikech kanyo wane budget committee iyudo ni sani koro udi manokwong ger jok manochulo pesa osechako kelo pesa koro manyiso ni the affordable board osechako yudo pesa gi ma bro chopo mbele kocha ma koro the board nyalo yudo pesa gi giwegi magi maintain magi gero go udi moko ng'ad kata pesa jopiny mondo mi japiny oyudo fungruok kuom pesa ming'ado jok ma ichulo mshahara. Sirikal nyalo mana kawo pesa matiche usuruwa kata sirikal nyalo olo gowi. To gowi wenge ni kool to ena postponing a problem. Waolo gowi usuru wakichulo lakini gowi to nyaka wabwa chulo. Wabro chulo gi pesa mwagolo. Gin kod paro mane e wi pur kod gedo mag ndara e budget. Mar ariyo agriculture okete pesa, infrastructure nitie pesa, barabeche manochung' to gi manyien oketne gi pesa. Gi jo ohala masoni. Ang'eyo ni nitie pesa moko moketie e budget ni midhi chulgo jotije manisoni to nyocha ochungi. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi. Jopiny rito gi geno duoko madhi wuok e budget ma idhi som gi migawo mar omenda. Oganda medo chiwo pachgi kod lero geno ma gin godo gi budget ma wang'ni marang'ane kaka wang'iyane kaka jopiny noloso. Ogeno bedo kod fungruok e sekta mar fuel mondo mi ngima obed mayot e sectors te. Sekta mar education I expect ni mondo ogol minister mar education oko oelewa that docket no oko time maber nyaka ochak bet kanyo jo kanyo sebedo kod inyruok mang'eny. Akwayo ker mondo mi one ni sekta no okoromore kod ng'ama nitiere no okotaye kaka owinjore otaye. Budget to kaluwore to gidwa ng'awe malo saidi. Onego giduoke budget no piny matin. Nikop budget kodhi malo ka kodhi malo ng'ama dhi hinyore en japiny. Nikop tax dhi chuno ni nyaka mede japiny tax. Koro japiny nikop japiny bo chopo kama sani japiny nigi shida, japiny chandre. Inga luonga ni Vincent Ofafa, jatimo ohala Kisumu kae. Wach budget makinyisomo waneno dewa kwa kaka jopiny ni serikal ong'i sana sekta mar education ni mar school sani en expensive sana. King'iyo population mar school gi pesa michiwo ok donji e gi omiyo nyithindo sike dot. To koro dewa mondo med pesa mang'eny e skunde gi ni mar sani ngima oidho kaka ngima oidho ne kaka jopuonje be winje kocha. Kwayo mara en ni kaberto wabunge magwa mag piny Kenya orangi jogo eko maloko helni matindo tindo nikech sirikal osemulo kuonde duto madmul to koro sache makoro chopo kuom japiny mapinyni to wayudo ka koro ochopo nwa nyaka ichogo. Miyo wakwayo John Mbadi ni kiny kisomo finance bill 2026-2027 to wabunge magwa orange matut mondo mi kik obed gino endo mahinyo japiny mabiro kelo wa itulo moro manotimre higa mar 2023. Piny oridre mon gima da wakwa no number 1 fuel price onego bed dhi piny. Number 2 onego bed jogi drop nwa gimiluongo nu
wach mar school fees odhi malo. Okitwa tax ng'ado pesa mang'eny kata kaka an ng'ama tiyo skul. King'ada siling 2,000 gi 200 mar sa. To thieth onge. Kadhi e hospital imiya mana yath matin, imiya mana yath taduogo. Ok anyal dhi e hospital mit kata lasa mondo thiedha maber. Koro mae kama onego bed ni mbade timo. Bas wadhi yo moro machuok duogo mag daka matin tano kuseorote maru Trevor Amugiler kendo winjo news maber awuoro kaka sani koro weche nek ng'eny kata kamano warito weche budget makiny maendi Aroli ka en Kayole Nairobi Aroli Mwandu erokamano ahinya Malawi Wuoda Dorian Renya aneno Ramogi TV yo makare to mosna Odhiambo Fundi ka en junction ka Jusa kod Sombe Jakathomo erokamano ahinya Chelo benentire ka endi ocheni Logan Martin Ochieng Lago kawuok Ruaya Kisumu East muono mar Nyasaye odhine Kohani Kilion Ochieng kod jo African Israel Church Rongo Assembly kod Edwin Bende maendi Martin Ochieng mar Ruaya erokamano ahinya machelo benentire ka Trevor an Baba Twins mar Onjenyo dibed ni nyithindo sani koro dongo e lwedo ma ok ni kare koso ko wengo ni to akanye to tinde bende skunde iwango to mach bende wuok to nyithindo bende dere wacho ni onego beni Kenya ka dwaro lamo mojiwore pacho kae mondo wacho ni mondo eka dang wadhi maber wacho ni mosna Pascal Oranga Ochieng Riako Ndebo Pio Wandai Ochieng Machacha Dr. Kadwea Junior Victor Jajok kod Onyango Ondigo. Alright, koro dhi ywe moro matin wudugo bang daka matin kikidhi mambura. Our bodies get serums and washes, but underarms only get deodorant. That's why our new breakthrough formula has pure hyaluron and vitamin C to deeply care for your underarms for soft and even skin tone in 2 weeks. With 72-hour sweat and odor protection, try the new Nivea Derma Control range because your underarms deserve more. Nivea is for skin. Koro mae en kodhi mar obuolo ilose gi gik mopogore opogore ma olos gi randa. Inyalo lose gi bel, inyalo lose go oduma, kisungu luonge ni spawn. Erokamano kweth maketo sirikal tesre wacho ni budget mar $4.3 ema gineno ka nyalo bedo maber mok mar $4.8 migao mar omenda dhi chano somo kiny. Kweth no wacho ni gin giikore mar reso budget Kenya ka obiro migi telo mar Kenya ka Chris Owino miwaler. The alternative government in waiting has produced a fully costed people's budget for 2026-2027. Every figure in what follows is sourced from the same National Treasury documents. The budget summary of April 30, 2026, the budget policy statement, the Finance Bill 2026, those taken together. Our numbers are the government's numbers, rearranged according to a different set of priorities. The framework. On gross expenditure at 4.318.5 trillion shillings, 499.3 billion less than the Ruto regime. Our total revenue at 3.725 trillion will be less than 95 billion shillings more than the Ruto regime through compliance, not new taxes. Our fiscal deficit will be 593.5 billion, which represents 2.8% of GDP against Ruto's regimes of 5.3%. Our domestic borrowing will be 500 billion against Mr. Ruto's regime's 995.7 billion. We shall have the pressure on treasury bill rates and private sector credit in 1 year. We shall restore the development expenditure ratio from the Ruto regime's unconstitutional 29%, that is a statutory breach of the PFM Act
that's Public Finance Management Act, minimum floor to 33.5%. The children who will inherit this country deserve a government that invests in their future, not merely that services the debts of the past. On education, we shall fully fund free primary education at the statutory 1,420 shillings per pupil per year, closing the 18 billion gap documented in the budget policy statement. I want to ask our members of parliament in the National Assembly, those who believe that they serve the people who elected them, to be the forefront in rejecting on the floor the 2026 finance bill. And the other side, the flower girls, or William Ruto, the flower girls, who are the majority, will want to vote by acclamation. Please be present to force a division so that Kenyans can know who voted with them and who voted against them, so that they can keep a record, so that next year, in another 14 months, they can pay them back in kind. So that is my plea, that please be present on that day so that you can force a division, so that it is known, it's on record, who has voted with the people of Kenya and who has voted against the people of Kenya. I want to support that the new administration next year. Jatend migao mar teko Opiyo Wandayi obedo kod romo gi jokanyo e sekta mar loso mwandu mapacho kama bende ong'ere kaka Kenya Association of Manufacturers, kama gikete okenge mag neno ni onge sekta mabiro yudo lal kata pek kaluwore kod nengo mar mauta. Wandayi bende nonyiso geno ni nengo mauta biro dok chien ahinya to e lokruok mar dwe manyien, kolero ni kata nengo mar stima osedok chien e lokruok ma nyocha olandi dweni. Jokanyo mag sekta mar jolos mwandu osiro twak ma gisebedo godo kendo ginyiso geno ni sekta no ok bi bedo gi hinyruok. We are continuously issuing proposals to government on what can work, and currently we've agreed on some interventions that will take place in the short term on reducing cost of power and also cost of fuels, looking at different variables, and that will be shared later once we've come up with a concrete roadmap on how that will happen. We are also working closely to see how, in the long term, we can have an affordable tariff that is competitive to the region. We are aware that Kenya is more expensive than the region, and for other factors, knowing that we are also working on quality, reliability, which is better in Kenya than in other regions. The concerns raised by industry are both valid and important, and there were many, because energy and production are at the heart of Kenya's economic transformation agenda. Manufacturing remains a critical driver of jobs, exports, and revenue, and we cannot ignore the pressures that rising production costs, cash flow constraints, and increasing global competition place on our industries. As government, our objective is to ensure that energy remains a catalyst for growth by delivering affordable, reliable, and sustainable power that enhances competitiveness rather than undermining it. Jatend piny Kenya William Ruto nyiso oganda mag pinje maoko ni landruok mar tuo Ebola e piny mar DRC osekelo luoro ne Kenya bende. Kane olose e piny Finland, odok ne sirikal mar Kenya kuom yie ne tend piny Amerika chuogo kar tengo kod thiedho jotuo mag Ebola. Mano ne owinjore ger e kaunti ma Laikipia. Ruto wacho ni Kenya oseketo okenge buora mag geng'o tuono mondo kik donji, kamago oriwo nyaka kuonde 20 mag thieth kod tengo jotuo kanyakla kod yore mag timo pim ne oganda. That needs to be heard around the globe to reform and strengthen the multilateral system. We have set up 23 isolation units, places where we can deal with this challenge. We have tested close to 100,000 people who have come into Kenya, and by God's grace, none of those people have tested positive. The UN office in Nairobi, being the only UN office in the Global South,
And being a diplomatic hub and a regional hub, we have had to raise our standards higher to make sure that we protect all our citizens and also protect all the UN staff and all our friends. Jokanyo mag kanisa mar Holy Ghost Coptic achiel kod anyuola mar mosenindo Father John Pesa oyango ni jadolo no manyocho ng'ielo rengo idhi iki tarik 20 dweni. Giyango ni mosenindo John Pesa dwache maduong' ne en ni mondo jatend piny Kenya William Ruto bi oyuore ik mare kaluwore kod ng'iyo mane gintiere kindgi ji ariyo. Kaluwore kod familia mare giyango ni wuodgi no ma John Pesa kaka jal mane jahera manoting'o nyingi malo kendo noriwo wigi kanyachiel. Maus Ranchar Chief kendo Enka. Nyasaye biro telo e nyasi mare to mondo mi orit John mondo kik upos ni upos ne pizza. Yie uneno kaka kata nyocha wan gi tab. To ne en gi wish maduong' ni jatend piny mar Kenya His Excellency William Samoei Ruto ma en jatend majeshi mag Kenya ni mondo o attend burial mare o pay a visit kata matin e burial ne. Nogole Aga Khan mochari tarik 19 dwe ni endi kaeto nekele nyaka dala Coptic kaendi eka bang'e tarik 20 chenro marik ne tim Mamboleo Showground alafu ne duoge kaendi for burial kaka no ogombo mondo time. No penja ni nya chieng to rang tera kanye katho akone ni baba ok nyateri kamoro ibiro iki e kanisa ni mane loso maler ma jothuru duto biro ikie piny mangima biro bire kanisa ni no kagi iki ani osepidho joma ng'eny nodagi ji mang'eny nyaka sani bende pon tie joma ng'eny ma pod odak ka omiya kwayo ni kadiponi ber Nyasaye oket chuny baba kama ber mondo chieng' moro warom kode e polo kuru ka wabende diponi wabende wanadhi kono. Omiyo kwayo mara ithuolo ni daher mana mar kwayo jotich Nyasaye duto mawetewa mondo wanyuak kanyakla achiel mondo wanene jaduong' Father John Pesa Wan okow gi kwe kod duong' moromo kode kaka ng'at mosetiyo ne Nyasaye ni kuom higni mang'eny kendo gi lony maduong' ma duto wasebedo ka wasomo kuome. Dwaro nitiere mar piny owacho mondo med kwan sikunde kachiel kod kuonde tiego jopuonjre manigi ng'ol mar neno ni giyudo lony mabiro medo sirogi e kinde mabiro. Magi nowachi kinde mane okelo kanyakla riwruoge makedo ne ratich jogo manigi ng'ol kachiel kod jogo manie sekta mar somo moyango ni kwan atamalo maduong' mar jogo manigi ng'ol osiko mana e wier nikech midhiero mag somo. Bende giyango ni moko kuom sikunde manitiere bende ok ogere e yo ma odewo ji manigi ng'ol. We need to increase the number of special needs schools in our county and even in the counties surrounding Mombasa, because most of the learners cannot access the schools due to distance and transport. A lot of learners also do not have mobility devices and other assistive devices, and most of them are very expensive. Wazazi wengi haswa wako na ile tunaita stigma kwa lugha ya Kimombo ya kupeleka watoto wao katika zile shule ambazo tunasema ni za special. Wanasema ni unyanyapaa kwa Kiswahili, si ndio? So zaidi tunajaribu pia kuhamasisha wazazi wawe wanaweza kupeleka watoto wao wale wenye mahitaji maalum, wale wako na mild disabilities wawe wanaweza kujumuishwa pamoja na wenzao katika mashule hayo. Tunajua kuna uzito fulani mwingi ambao tuko nao katika mataifa ya kwamba kupata zile data ya wale ya watoto walioko na ulemavu. Na hizo ndio data unaona pia zinasumbua katika hasa sisi ambao tuko mashinani. Tunaelewa kwamba tunapokuwa tunapangilia masuala mambo ya watoto walemavu haswa tunafikana kuwa na tangible data ya ili kuweza kuwapangilia. Kwa hivyo tuko katika harakati kuhakikisha kwamba tunafanya ufuatilizi.
Jopur mag Lower Kuja Irrigation Scheme dwaro mondo piny owacho yaw kuonde ma pi kale ka donje puothegi mag ochele. Giywak ni kuondego sani odinore kendo kelo negi pek e pur. Bad migawo mochung' ne chenro mag kuoyo pi e puothego, National Irrigation Authority, bende osingo mar reso midhiero ma okwako alworano kaka George Juma leronwa. Chenro mar pur mar ochele dhi nyime kar pur mar Lower Kuja. Ka thoth jopur sani loso puothe ka moko bende osechako pidho ochele e blok mong'ere kaka Sagama. Kata kamano bedo ni chenro ni mar loso puothe kod pidho ochele dhi nyime e skim ni mar Lower Kuja, jopur mathoth tiyo kod teko mathoth kaachiel kod omenda mathoth e loso puothe kod pidho ochele e puothegi nikech mitaro ma odinore kendo ok ter pi e puothe. Parowa kaka jopur wadwaro ni wayud pi to wapidh gigewa mwapidho ma en kodhi mar ochele mwapidho ka. Mondo mi jopur oyud yot, production cost mar Lower Kuja is so high. Kendo inyalo yudo ni puro ochele ber ndi, kendo ochele chiek kama tek. To king'iyo production cost dhi bedo malo. Puro beda gi kwe, gidhi yudo service e wang' sa, to gin bende gitem korgi. Nikech adieri, rito maintenance mar scheme ok en mar sirkal, en mar jopur. Osechuno moko kuom jopur mondo koro go pi katiyo kod generator mondo eka pi koro chope puothegi, gino mosmiyo gitiyo kod omenda mathoth e yorego mag pur. Koro kata pi maluwo main drainage, koro japur awuoyogo ni mondo bet kanyo. Mondo ibet kanal achiel mar mita 100, jabeto dwaro $2,000 kaluwore gi chal mar kanal. Kata sama awuoyo nangi jobet e puodho, kanal mar eka achiel ibeto kone $2,000 kendo kone $2,000. Jopur gikawo tele kod jakom margi Okiya Oremo wach ni mitarogi matero pi e puothe ma onego losi kod National Irrigation Authority osebedo kapok oyaw kuom kinde malach, gino mosekelo pek e tero kaachiel kod golo pi e puothe magi mag ochele. Siko ka bede e puothe kendo pi ok nyal wuok. Kendo pi siko e wang' oulago kendo anyuonge medore mang'eny. Koro sani season ma wantiere ni, jopur osebedo gi ywak mang'eny ahinya. Jo NIA nowacho ni kelo tingni kendo wan gi geno ni kogik Friday to tingni osebiro ka. Maneja mar kar pur ni Isaac Munga wani adieri ne mitaro matero pi pok oyaw kuom kinde. Kata kamano owacho chenro mar yawgi chakore juma manyien. And wang'eyo ni en pek ne japur, mano momiyo watimo ni mondo by next week wachak chodho oula mag pigo mondo pi oringi okalo dhi nam mondo jopur obed gi yot mar pitho. Pur manyo wapuro season mokalo, chudo ne ok ber, ma kata kanal go ne watemo chodho gi lweto. E kinde ma jopur gidwaro mondo koro yaw mitaro matero pi, tend kar pur ni bende koro oseyo jopur kuom rem golo omenda mar $4,300 kuom eka ka eka ma onego tige chenro mag yaw mitarogi kod tije mamoko e kar pur ni. Wasechoko pesa matis ne $400,000. Na mano nyiso ni around puothe 100 kende mosetimre nade mosechulo wande. And puothe ma wan godo kucho gin puothe eka $2,000. Excavator en garama mang'eny ma kopo ni jopur ok nyal chulo pesa gi mar wandem to chodho gi bedo matek. Jopur bende ram ne gin gisebedo ka gigolo omenda ma onego gichul, kata kamano ok gineke yaw mitarogi kaka dwarore. Chule maber to gin gi ywak gi ng'ikni, to sama chule ni achule to kane gima gino timona. Pur moko osebedo ka chulo to moko pok ochulo. Koro mosechulo go bedo discourage ni gisechudo to machines go be ogene. To mapok ochudo bende neno ni onge tiende mondo gichudi. Jopur nasa wuoyogo kendo osechulo gimiluongo ni O&M. Mane ka ging'eye to gipenja ni to O&M mwachulo ni ere tinga. George Juma, Ramogi TV, Migori. Odhi yo moro machuok duogo bang' dakika matin. Aneno ki ondiko ote mar Uganda Ombija pod aluwo weche manyien makare ka wan gi mama na Nyalago kod mama na Mary Nyajim, mosna Pastor Elisha Ogendo, Bishop Charles Mayoga kod Pastor James Martin Ochieng mar Rweya. Ma boy Woodmoy kaya Paulo Wen, Muso Steve kaya Uriri. Gima nyalo wacho ni sirikal oduok budget piny, sani piny tek.
Ramogi TV aneni makare ma David Wood Kokelo erokamano ahinya. Machielo bende nitiere kae ni mogik Obanda Weekly wacho ni Ramogi TV ka Wandala Goro Kibogo mosna colleague mara Corporal Ken Aiko kani High Rise baba na John Otieno mama na Helen Otieno Nyamalo jo kanisa Turgem te kod Philomena Awendo Chokwa mano Obanda Wycliffe ka ndala manyakachi mosna ji duto te manyakachi kanyo. Bas wadhi yweyo waduogo bang' dakika matin kik idhi mabor. Be honest, when was the last time you actually went to the coast? From only 30,000 Kenyan shillings for 3 nights via SGR, this is your chance to just go. It is the kind of trip where you actually make time for your partner, for your friends, or even just for yourself. Wake up, take a walk by the ocean, spend the day however you want, then just ease into the evening. No pressure, no rush, just a proper break. Call 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. Our bodies get serums and washes, but underarms only get deodorant. That's why our new breakthrough formula has pure hyaluron and vitamin C to deeply care for your underarms for soft and even skin tone in 2 weeks. With 72-hour sweat and odor protection, try the new Nivea Derma Control range because your underarms deserve more. Nivea is for skin. Walore ni mag tuke ni maloyo jo riemb ndigni 1,000 medo ndikore ne piem mag riembo ndigni mag Safari Gravel Series madhi timore Naivasha. Maendi dhi bedo tielo mar 2 mar piem makamano ka jaloch biro yudo thuolo mar dhi piem mar laro osimbo mar piny ngima. Jok ma notieko e thuolo mar 2 gi mar 3 ma higa mokalo mawuok e piny Uganda Charles Kagima kod jariembo mar Rwanda Claudia Nyarihabinimana biro geto yudo loch kaluwore gi joloch ma higa mokalo mok dhi piem higani. Korka jok mamine jariembo Dina Safari, Monica Jalimo, Grace Kaviro mag Black Mamba kod Kendra Masiga e kind mamoko oseyango mar donje piem makamano. Piem mar laro osimbo mar piny ngima to dhi timore Australia dwe mar 10 higa mwantiere ni. Jakudh firimbi mawuok e piny Somalia Omar Artan odok e boma Mogadishu e piny Somalia kawuono. Maendi en bang' nogeng'ne e alap ndeke ma Miami kano dhi Amerika kudho firimbi e World Cup. Telo mar arita mar World Cup e piny Amerika owacho ni ne gidayo dho jakudh firimbi no kuom seche 11 eka ne gichopo e okang' mar tame donje e pinyno. Omar oduoko ne erokamano piny ne FIFA kuom bedo gi yie kuome kata bedo ni Amerika notame dhi kudho firimbi e World Cup. Tuke mag World Cup chakore ayanga otieno makiny. Mr. Adam, now is not the time. I will talk some other time. But now we won't ever catch you because we're not. We're not No, I feel very good now. So, and I wanted to thank for FIFA for supporting me all the way, and Somali people also. So I'm very grateful for FIFA and for CAF also. So this is what I had to say.
Bas walur chenro moro mar ang'ich welo kanyo sani ka Nyasaye oyie to biro dok kendo saa 3 wantiere ka gi Belinda Phillips nyarge makala kaka jaloko marwa an kaka pile nyinga Trevor Ombija jandingo panga janyakach dendo nombija taya nyakwar guok ocha pesa wanere saa 3